Nyakwar Mgajwang' machiegni chenro mar mine wacho otieno ma kawuono thor wach ma bende wadwaro lose en kotenre kod horuok e kinde mag masira. To masira inyalo penjo ni en mar ang'o Nyakwar Mgajwang'? Otieno ma kawuono waloso kotenre kod masira mago mag koth ma bende osebedo ka chwe kor gwenge ma pacho ka. Iseneno weche ma bende wasekelo Nyakwar Mgajwang' kotenre kod masiche ma bende ikelo kod oula mapek. Ka bende e kind thuolo ma, ma iwacho ni e bwo seche 12 mokalo Ji 13 Nyakwar Mgajwang' osewito ngimagi kaluwore kod oula mapek. Kopogore gi mano bende kwan mano mar ji 76 bende oselalo ngimagi kaluwore kod oula mapek ma bende bol. Ma en kaluwore kod jaol wach e lo piny owacho Isaac Mwaura. Mimine otieno ma kawuono ber kwa go mbaka mar mondo mi wang'e kaka wanyalo hore e kinde masira ma kamagi. Nikech wang'e ni ji mathoth king'iyo kata mana gwenge kaka mag Nairobi nineno gik manotimore e kar dak ma Mathare. Ji lalo mwandu, nyithindo mamoko bende, oganda mamoko bende pok oyudo kata mana kuma nyithindgi nitie. Antiere gi jaocho Lois Okelo. Lois arwaki ni machiegni e chenro mar Mine Wach. Erokamano ahinya Sharon. Bende aduoko erokamano kata an be abiro ka awinjo ka aluor matin nikech koth mantie oko kanyo ok en koth mayot. Adiera makende nikech era mana sani kwaloso ka koth dhi nyime gi chwe mano buore Nairobi ka. Kata kamano Lois, oganda nitiere kod to, oganda nitiere kod lit e chunygi. Kwaloso sani nitiere moko kuom jonyuol gi nyithindgi ma bende ninde koyo, chiemo gionge godo. Wachak mana gi kanyo. Aparo ni Sharon erokamano kendo en gima ka aparo to wawach ni nitiere masiche moko kata midhiero moko machalo ng'ama koro dwa tony e lak tho. To pile pile aparo ni chandruok ma wajabedo ga go kaka apani oganda wa oganda mar Afrika en ni watemo ga ahinya mondo wabed jochir ma koro chopo kuma koro gimoro muomowa kabisa kabisa ma inwang' ka koro kata jomoko koro olalo gik moko ma kata ngimagi kata koro olal kaka koro wawuoyo kuom joma olalo gik moko joma utegi koro pi odonje wajatemoga mondo wabed jochir kata watimo kinda ka nikech wabedo joma niga achiedh nade ma waparo ni onge kama wanyalo dhiye kata ok wan gi wahero mako gik moko ma wantiere go kata koro chopo ni koro kama imakono ok en kama koro nyalo konyi. So aparo ni nitiere midhiero ma kawachopo kata ka koro ineno kotimre loka cha to onego ng'ato koro mondo otemie kong'eyo ni kotimre loka cha to an machiegni gi lokano to obro timre na mana kaka otimre ne ng'ama chielo no. Nikech nyaka sani ka waneno wadong' mana gi ndalo awacho ni mana odiochieng' ma kiny kende mano chieng' Jumapil mano motelo ne yepo mag skunde e tam mar ariyo. Nineno ka jonyuol bende ojot e skunde mopogore opogore kata mana king'iyo gwenge magwa ma kaluo nyaka sani nitiere kata mana sigana ma bende jafwambo marwa Millicent Adhiambo nokelonwa ka nitiere e kaunti ma Kisumu. Koro osechak gol jonyuol e skunde kiterogi e centers. To par ni centers ma kamagi bende jonyuol ka nitiere gi nyithigi, mano bende midhiero machielo ma bende koro jonyuol bende koro kadhe. Nikech ing'eyo gima kelonwa ga chandruok ahinya mana kaka iwinja wacho, wahero moko e gik moko kaka koro kine ka nitiere lope moko ma ng'ato neno ni kae ok anyal wuokie to inyalo po kata nitie kamoro monyalo dhi ojotie kata kamoro monyalo loke dak to ae kama chielo mok owinjore ni okawe to koro oloke to otimo kode gima chielo. Sani endi kata mana nyithindo onge gima ochuno ahinya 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 ka nyathi ne nitiere e skul moro tinwang'o ka skundno kapo ni ang' sirikal biro yie ni biro yawo skunde to ka skundno ineno ka ok en kama ber kata ka nitiere chandruok to ber mondo kapo ni nyathi kalo moloyo sana sana ka nyathi kalo e aore kata kowuotho alanda odhi kuma bor koro onego mondo ng'ato kaw ka thuolo mondo oloki to kine ka wan seche moko wajakoni yani ni skundno ema ber ema nyithindo kadhe koro nyathi nyalo lalo ngimane kata nyalo hinyo ngimane nikech ikawo nyathi to dhi kalo aore to e kinde ma wantiere ni endi nyathi pod nitie skul moro mani machiegni kata obed ni en skul ma ok owinjore kata en skul ma eka ichako to midhiye cha bende nitie jok manochako manokalo e gik machalo kamano. Nikech gima mako dhok kata ne jonyuol ang'e ni luoro bende nitiere ka nyaka sani kineno kata mana kaka pi oula ywero geche ywero oganda dhi godo to moko kuom skunde bende waseneno makalo e olalo machiegni gi aoche kopogore gi mano bende nitiere pige kata mana pi mamuomo. Kaluwore kod siem ma bende Red Cross nochiwo, pi kosechopo inches 6 ok onego bed ni ikadho kata gi nyamburko. Nyithindo bende geno mara ni ibiro bed ka imiyogi luth. Ging'i anena ni pi otut marom nade. Nikech skul to bende owach ni piny owacho wacho ni skul to ibiro mana yawo juma mabiro. To ok ine ka ong'e ni nitie kamoro ma ka wachope Sharon, aparo ni mano e gima nabirogo e wiya ahinya kaparo. Ni nitiere kama kichope to sirikal ing'e ni ok odak e dala ng'ato. Sirikal en sirikal. To koro in iwuon ema koro nyaka ing'i ni a, chandruok mane ma antiere go ka to anyalo konyora nadi kolure gi chandruok gi midhiero ma antiere go kani. Nikech kata kidhi jot e skul, ing'e ni nitie seche moko ma inyalo we skundno tidhi manyo kata mana watni moro mantie mabor, to e kinde ma kamagi ok apar ni nitiere ng'ato manyalo riembo watne kobiro nikech pi odarogi kamoro. Mar ariyo, ing'e ni wasebedo jok ma bet ok ang'eyo to wachalo joma ochayo chwech Nyasaye gi kaka Nyasaye timo gik moko. Nikech awacho ni kata kama adakie, nitiere gima kisungu luongo ni downstream. Nitie jomoko manonyiewo plode go eko. To chutho chutho, pi koro nosebiro ma nitie joma pi odonjo e utegi. To ka ng'ato, ka kuom adier adieri kata ka ng'ato ne nyiewo lowo no, tinyalo neno ka en e ling' ling'. En kama oridore. To ok ine kapok ne koth ochwe higni kata mana 5 moko mokadhogo, pok koth ochwe ma kamano. To ka koro oseneno ni mae e chandruok manitie, to pod waonge gi gimoro mar ni wakawo gimoro ka agent to wariwre, to waneno ni aa, ka kae en oula, to nitie kamoro ma wanyalo bare oula ni madhi. To mondo ng'ato ochiw achiwa kata lowo, kata mana lowo mar mita 1, inwang'o ni en aena gima tek. So wanie kinde ma onge ng'at manyalo kawo chandruokni mapek ahinya, mak mana ni in iwuon ema koro ineno ni aa, an koro chopo kama koro ma a en lak tho, to onego koro akaw chir, abed jachir. Ting'e mondo oganda awuog e mamoko lak kata tho. mana kaka iwacho Lois, pok okawo kata mana okang' ma kamano nikech siem kinde ka kinde ichiwo gi jotelo. En mana ni ka jatelo onyisi ni idar kuma intiere to idhi kama chielo. Ing'e ni bende nengo mar ngima bende tek. Samoro en lowo mane inyiewo, igero kata mana odi moro kanyo. Kineno kata mana gwenge mamoko bende kaunti ma Nairobi gi Machakos. Ineno ka ng'ato ok dwa dar kata mana e ode ni orito mwandu. Bang'e masira kotimore to en ng'at matho. Wan ja-Afrika paro ni nega gi chir moro, en chir mar machalo simba, sibuor. Tinwang'o ka chirni, mana kaka iwinji wachono, lure gi mwandu manoketo kanyo, to kod achiedh nadi, to kod paro ni pod otema tema. Ochal ng'ama kioyie to oneno ka yamo pek. Wan gi kido machalo kamano. Ni watemoga ma nyaka koro chop kuma omuomo kabisa. Donge ineno ka gino timre Sharon kata mana e wach tuo. Inwang'o ka mondo mi ng'ato odhi kata mondo odhi ochop kama koro odhi ir daktari kata jalony. To koro ochopo kama koro ang'o? Koro gino koro omere eka koro dhi. En kido. En kido ma wantiere godo. To kine ka koro ma a, to en gima koro waneno gi wang'wa. Nitie kuonde moko ma gima kama pok otimre negi. Jomoko nitie ma gitimre negi. To koro kosetimre kama, to chieng' moro kendo chako duogo. Taparo ni gima ber ahinya, ineno nyathi moneno chandruok machalo kama a. To ae oneno ka ng'at maduong' kata ng'ama okaw kaka janyuol monego bed ni konye, to oneno ka bende chalo ka gima koro piny obago, tinwang'o ka nyathi nyalo bedo koro gi kihondko. Kendo nyalo bedo nyathi ma koro bedo maluor, to nyalo bedo nyathi manyalo dongo ka koro oonge kod adiera machutho ni ngima ber kata kuonde modakie, kamoro amora monyalo dakie. Koro omiyo gin gik ma bende kata kikawo atwa, tikawo atwa king'eyo ni nitie nyathi moro ma pod pache yom, to ong'iyi kaka ng'atno ma ema onego bed ni konyo. Nikech ang'e ni nyithindo bende nitiere kama tek sani, nikech ging'iyo jonyuol, janyuol bende neno ka bende mwandu mag gi pi oywero. Nyaka sani gijot e skunde mopogore opogore. Nyathi wuoro nang' mineno ni skul ni, oneno gima notimore dala e ot, skunde bende iyawo kata mana juma mabiro. Kuom ranyisi, nitie kata mana familia mamoko ma bende okia ni nyithindgi ni kanye. Chieng' tich ariyo buore Nairobi ka koth mapek nochwe. Nineno kata mana kaka gwenge mago mag Mathare, kaunti ma Nairobi, kaka pi oula nomol nyaka e udi. Nitiere anyuola mamoko ma bende naloso go kata mana odiochieng' manyoro, ma bende wacho ni pok giyudo nyithindgi. Gikia kata mana ka nyathi pi noringo godo motho, kata mana nyathi ngima, to kongima to en kanye. Buok ma bende pod nyithindo gi jonyuol pod nitiere godo. Kendo gin gik makelo achiedh nade, tae inwang'o ka ka ng'ato nobedo kanyo to oneno ka gimoro timre komachielo cha to ok otim. Ing'e ni nyathi kolal ne janyuol to en midhiero mapek nikech inwang'o ka janyuol koro gore kende, en owuon koro gore peksen, to odhi ochako bedo gachiedh nade, dinang'i, dinatim gini kapok ochopo kaa. Koro inwang'o ka odiochieng' kodiochieng' nindo nyalo tame, onyalo bedo ng'ama nigi kondgo, onyalo bedo ng'ama koro nigi chandruok. To kak chandruok odonjo, Sharon, koro chandruok kosedonjo e pach ng'ato, tinwang'o ni koro kata mana gik monego otim e yo makare ok onyal timo, nikech ng'ama olalo nyathino ibiro nwang'o ka koro kata mana mondo owuogi ei ot kanyo, kata mondo owuog kuonde ma kama nitie chandruok no, inwang'o ka koro bende koro ok obadhe, nikech olalo gima duong' moloyo kata gima koro in iwachone ni mondo owuogi oa e ot, to en pod pache nitie mana kuom nyathi. Koro onego bed ni nitiere gik moko ma ka koro ochopo ni koro onyalo terowa e lak tho, to afadhali mondo koro ikaw atwa, to ae kisekawo atwa to ibedo ng'ama koro bro konyo ngimane, to konyo nyaka ngima nyithindo to gi jok ma mogenre kuomi, kata ma in iwuon ema ikonyo. Nikech sani nitie jomoko matuo, donge nwaneno ka nitie ng'ato ma en gi ng'at matuo, to awacho ka aluor matin ni nitiere seche moko ma bende ji dwaro ga sympathy, gidwaro mondo ji onegi lit, mondo koro okelne konyruok. Seche moko gidwaro, aseneno nikech watimoga gigi e kikate community, odwaro ni mondo gimoro malich ahinya mondo otimrene, mondo koro obi okete e rameny, kosekete e rameny mondo koro oyud kony, kony ma balang', kony ma koro mowuok go miluongo ni koro omoka, nikech oneno ka ng'at machielo bende notimne kamano, to ok ber nikech in inyalo po ka ok omiyi rameny ma kingima. To bende gimiloseno, nikech ang'e ni director mara nyisa ni wadong' gi matin ne dakika 4 mar tieko twak ma kama. Nikech sani nitiere jok ma bende oula, kata mana midhiero mar oula pok oyudo. Koro gi take advantage, mano gi dho ngere. Sama idhi tim pok mar chiemo ne nyithindo, jonyuol ma bende pi odar e miechegi, nineno kata mana kaka mine moko madongo wacho ni ok ginyal yudo chiemo nikech ilaro. Gin gidongo gitiyo, ginyal laro chiemo ma kama. To nitiere moko ma bende koro take advantage. In sawa, odi samoro intiere gi mwandu gi onge midhiero moro amora miyudo, tidhi laro chiemo gi jomoko. Kopogore gi mano, Lois, bende Lois aneno kotenore kod kwan mag jogo eko ma bende osetho, nikech nyaka sani kaluwore kod jaol wach e lo piny owacho Isaac Mwaura, odiochieng' ma kawuono ochiwo report ni chakre na koth chak chwe, ji 76 oselalo ngimagi, to mok kwan matin. To par ni koth pod medo chwe, dul makoro chal mar kor lwasi wacho ni pod obiro medo chwe mapek nyaka chieng' tarik 1 dwe mar 5. To mano mana moko okwan, nikech nitie moko ma ok okwan, kata nyithindo moko modak e gini. Koro en gima aseneno, nikech ok en gima wendo, ni jomoko nitie ma kamoro amora ma nitie kony to odhiye, kata en owuon ok odwar kony. Kamoro amora mipoge chiemo to gidhi. To sani wachopo, Sharon, ma chalo ka gima dhano osebedo ng'atno ma koro dwa kawo kit lee. Koro inwang'o ka kata ng'at mati ma hike koro niang' ok obadhe. Emomiyo iwinjo kawacho ni yani, e kinde ma wantiere ni, ng'ato koro onego ng'e ni adwa konyora nadi mondo ageng' masira machalo kama kik yuda, nikech kata koyuda to seche moko kony maparo ni ibiro miyano, kata kony mibiro kelno, seche moko an awuon ok abi yude. Nikech nitie joma mas kata mana sani nwaseng'eyo ni gitiyo nyaka gi kony momigigo e yo mok owinjore, to gin jotelo. Erokamano ahinya. Kwatieko wach kata mana thor wach marwa otieno ma kawuono kaluwore gi chenro mar mine wacho. Wach mogik debed ang'o? Nikech ang'e ni nitiere jonyuol ma nyaka sani nyithindo bende mantiere gi buok, trauma. Nikech ka koth medo chwe giketa mana chal gi janyuol law achiel ma bende ni hepo kata mana ni ringo godo, ema pod nitiere godo. Nyithindo tuore, suna ni kanyo, koyo bende nitiere, onget onge. Wach ni mogik ne jonyuol maket kod mago debed ang'o? Wach mogik, Sharon, dawach mana ni onge gima tek ahinya mok nyal yud kaka ikonyo, kapod ji nitie modak, nikech pod wan gi kuonde kata mag konyruok, kata jogo ma pod nigi chuny mar konyo. To nyathi, gima ber naga gi nyathi, ni nyathi kowachne wach mopimne gimomiyo chandruok obiro, to nyathi en ga ng'ama winjo wach, kendo nyathi ok en ng'ama keto gimoro e pache kaka ng'ama duong'. En gima owachne ne mokawo, to onyalo bedo go konyruok. To ka nitie thuolo, to nyithindo ma kamagi inyalo chopgo kuonde jogo manyalo konyo kata manyalo hocho kata ahinya ahinya e kuonde mag, mag lamo. Ang'eyo ni nitiere joma ng'eny kata nyathi ng'e ni kata kolamne to ing'e ni ong'e mana ni nitie ng'ato ma, ma, mong'eyo ni en gi chandruok kendo nitie ng'ama pare. Erokamano ahinya Lois Okelo. Agoni erokamano kuom chopo nikech ang'e ni buore Nairobi ka bende koth chwe, Kendo oula kumioro bende koth. nitiere, to bende iritri kidok e ot. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Erokamano. Erokamano ahinya ne nyikwa Ramogi Ajwang' otieno ma kawuono bende walwane milome ma bende ichiwonwa. Bed ni ichiwonwa gi jotelo, duol makoro chal mar kor lwasi. Walugi mar mondo mi warit ngimawa nikech kwan kinyisowa ni kwan mago mag oganda 76 osewito ngimagi kaluwore kod koth mapek mapod chwe. To duol makoro chal mar kor lwasi wacho ni koth mapek pod igeno chwe mare nyaka chieng' tarik 1 dwe mar 5. Waritre ahinya ahinya motelo bende ne yepo mago mag sikunde. Kata kamano, akawo yo matin aduogo gi weche moko manyien mane chenro mar Oimore. Kik dhi mabor.